Erokamano Nyakwaramogi en tarik 18 dwe mar 12 2025. Nyakalondo kata Ramogi TV waikore makare mar kelo ni weche manyien ma migago mabiro ni achiel kachiel kowuok Communication Center Nairobi. Mokwongo owinjane mago ma wamiyo pek. Familia ma ok tin ne 70 oninde koyo kaluwore gi kodh yamo mapek mokelo oula e gwenge ma Kaksingri Central, ka jolupo bende omed kwayo mondo tang' gi yamo masani futo e nam. Nonro mar TIFA oyango ni kwan oganda jo Kenya masiro sirikal manywanda kata broad based omedore. Ng'ama wasebedo go machiegni mane watiyogo mwanyalo endorse ni kaber to nego dhi o legislate kendo oversight gik masiaya en Colonel Rasanga Makamoth. Nikech ok wanyala bet to waneno ka gik moko ok dhi kaka onego dhi. Moko kuom MCAs machon ma Siaya koro lando sir kod jip ne gavana machon Cornel Rasanga mondo dhi olar kom senate e kaunti no. Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng'. Familia moko ma ok tin ne 70 oninde koyo kaluwore gi kodh yamo mapek mokelo oula e location ma Kaksingri Central e sub-county ma Suba Central e kaunti ma Homa Bay. Midhiero no okelo kethruok mar udi ma kwan gi ok tin ne 20 e otieno ma piny norugodo kawuono. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga e ote mare oyango ni bede sirikal medo menyo midhiero no kendo jiwo jopiny mondo bed gi ritruok. Ruoth ma Kaksingri Central Daniel Magadi ma ne waloso godo e yor simu bende nochiwo ler e wi midhiero no kaka nyotimore. Kaksingri Central wan gi sub-locations ariyo, Sindo kod Nyamarambi. Koro location ka nyoro kod moro nyoa gi nam. Kaito kod ni nyochako chieng' moro sa 3. Koro after 1 to 2 hours nyokelo oula mang'eny. Oula ni nyomuomo kuonde moko moketho kabisa. Gingo Center, Kaloko, kod kama iluongo ni Kamasindi Village. Koro kuonde gi nitie ute manyomuko malawo 20 manyogore piny. Kuonde mag ohala machalo wholesale gini nitie joma olus malawo mana milion. Koro the beach be nyokethore kabisa. Kise mag beach manyo tiere nyaka od kidi moro nyosekunyo machiegni mana lwar. Koro kwa estimate kacha joka lawo mana 5 million to 8 loss molal ka mantiere kacha nikech gige udi nyothi nyopio oywero. Utego nyogore piny, mwandu nyolal kanyo mang'eny kabisa. Jomoko nyaka pesa gi menyogi kano nikech pinyo biro mogik e kor udi malo. Moko kuom MCAs machon ma kaunti ma Siaya kotelnegi kod jakombi Elisha Okuku ong'ado mar siro gavana machon mar kaunti no Cornel Rasanga ne dhi e laro kom senate e yiero ma 2027. E bwo riwruok margi mar Pioneer MCA CBO giwacho ni dwaro margi en ni mondo Rasanga ochung' e lo josiaya kaka seneta, agino ma Rasanga owuon bendo rwako. Tuan kaka joma notiyo gi Rasanga ng'ama wase test, ng'ama wasebedo go machiegni mane watiyogo mwanyalo endorse ni kaber to nego dhi o legislate kendo oversight gik masiaya en Colonel Rasanga Makamoth. Apani ka wacho mano to onge rach moro mwatimo. Wan wabro chung' kode, wabro sere, wabro dhire mondo dhi. Omiyo wakwaye ka onene ka en dierwa ka ne wuod ruoth igol wi oko mondo wasiri mondo dwar kaka chuo dwaro. Joma nitiyo go mambese ni moko waneno ka ni senate kucha. Kendo dongruok matimore Siaya ka ok onego wayewa ni ng'iya ka jok manodong' kucha. Ji duto nosedong' nyaka gavana matiyo sani diere moro nopoko osedong'. To kada kano dong' pod duogo timang'o otiyo. Obendo ng'iye ni kada jok ma koro nosetelo Siaya moketo foundation ka gin ga kanye. Siaya inyalo riemb mana ka ji go mbaka. En marwa duto jobed piny jogo mbaka mondo jowuoth adi achiel. Kinda dwa make sure no by next month or so, within 3 months, waromi kendo ministers kande bendo bedie mondo wanen to wanyalo tayo Siaya nade. Nikech ok wanyala bet to waneno ka gik moko ok dhi kaka onego dhi. Sawa. Koro an ka giluonga tabiro to era neno ka giwacho weche mabeyo. To weche mabeyo kowach
to ok nyaka luwa. Jopuonj mar Kuppet koro oseodol mandiko jopuonje tich TSC noserem chopo kare singo mane gichiwo ne jatend piny William Ruto. Singo go mane jatend piny ochiwo e dwe mar 9 e kinde romo gi jopuonj go eko ne oriwo medo jopuonj ma kwan gi ohewo 50,000 lemo, ndiko jopuonj ma jopuonjre kata interns 20,000 e kind mamoko. Jotend Kuppet oloso e gwenge mag Naivasha. We were shocked that the Teachers Service Commission had not made any funding request to Parliament for the promotion of 25,000 more teachers. We were also pushing that the President give teachers or the teachers be given concessions or priority in the affordable housing. And the President also confirmed that 20,000 teachers were also going to be transformed into permanent and pensionable terms by the end of the year. But when we came here, what surprised us is that the Teacher Service Commission, which is supposed to fast track all these gains that we had with the President, had done very little about it. Punguza muda wa kulipa CBA ya walimu kutoka miaka 4 mpaka miaka 2. Na hii tumeambia tume la kuajiri walimu kwamba waweze kuandikia treasury barua mara moja ili kuweza kuuliza hizi pesa. Waweze pia kuandikia parliament kupitia katika ile kitengo cha Committee of Education. Pia tumewaambia waandikie SRC sababu ina dhibiti haya mambo. PS wa housing Bwana Hinga aliambiwa na rais kwamba walimu watapewa 20% ya zile manyumba ambazo zinajengwa, na paka wa leo tumemwandikia barua, hajaweza kutupatia majibu na aweze kulala kwa kazi yake, wakati yeye mwenyewe alikuwa pale na akasimamishwa akaambiwa kwamba walimu waweze kupata 20% kwa yale manyumba inajengwa. Pension ya walimu iweze kuwa process haraka. Mwalimu anapo retire hivi mwezi unafuata anapata pension yake, vile tunaona inatendeka katika idara ya jeshi. Kambi matimo nonro mar TIFA ochiwo duoko mar nonro margi manotim e kind tarik 10 nyaka 17 dwe mar 11 higani. Nonro manyiso ni sirne sirikal manywanda kata broad based omedore kowuok e atamalo 22 dwe mar 5 nyaka 44 e dwe mar 11. Lipodno orango bende weche mamoko kaka yono ma piny Kenya ochimo weche mag thieth e kind mamoko. Efinya Kidi nigi ler mathoth. En lipot ma kambi timo nonro ma TIFA. Lipot moket ayanga toka opacho ganda makwan gi romo 2,053 e counties duto 47 mapachoka. Nonro ma lipot makamano notim kind tarik 10 nyaka tarik 17 dwe mar 11 higani, kendo rango ni piny Kenya ochomo kanye, yuto mar oganda chalo nade, kod okenge ma piny Kenya osegoyo e weche mag thieth nyaka ne okumba mar SHA chak tich. Nonro no ma TIFA onyiso ni sirne sirkal manywanda kata broad based government omedore kind dweche 6 chakre atamalo 22 e dwe mar 5 nyaka atamalo 44 dwe mar 11. Kata kamano, jogo ma ok sirkal manywanda ochopo atamalo 48 kipimo gi dwe mar 5 mane ni atamalo 54 ka dwe mar 8 kwano ne ni malo ahinya gi atamalo 64. Biro mar sirkal manywanda nobedo tarik 7 dwe mar 3 higani tok jatend piny William Ruto kod mosenindo Raila Odinga chwoyo kogone ogirimiti mane nyiso okenge 10 mabiro konyo yore dongruok ma pachoka. Ripodno ma TIFA bende orango chal mar Kenya kama oyangore ni atamalo 68 mar oganda paro ni piny Kenya okochomo yo mowinjore kendo okta makare kipimo gi atamalo 17 maparo ni Kenya itayo yono mowinjore. Gwenge ma masawa otele paro mar ni piny Kenya okta kaka owinjore gi atamalo 83 kiluwe machiegni gi gwenge ma Lower Eastern e atamalo 76, kaito gwenge ma Nairobi kod mago makadho wadh Nam Chumbi gi atamalo 73 duto. Midhiero mapek ahinya ma oganda jo Kenya kadhe oting'o dhier, nok matije kod kech duto e atamalo 44. Mamoko gin kaka mibadhi gi atamalo 20, siasa marach kod rem yudo chenro mag thieth e kind mamoko. Higa chiel koro nyaka ne piny Kenya chak tiya yanga gi okumba manyien ma thieth ma SHA.
atamalo 55 kende mar oganda jo Kenya ema osendikore ne okumba makamano, kata malo 56 osetemo yudo thieth kokadho okumba ma SHA. Piny Kenya nodar kowuok e okumba machon mar thieth mar NHIF kendo chiwo thuolo mar chako tich gi SHA tarik 1 dwe mar 10 higa 2024. Kaluwore gi tend Tifa, pod nitie dwaro mar timo nonro matut mar fwenyo pogruok e kind oganda jo Kenya mosendikore ne okumba mar SHA kod mago mapok ondikore mayudo thieth kokadho okumba no. Bende kaluwore gi paro mar jatend piny William Ruto chwalo piny Kenya e rang'iny pinje mosedongore, lipod no nyiso ni nitie gigo manyaka jatend piny kuong rangi kaka achiel kuom yore mag chopo lek makamano. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Jolupo matiyo gi nam Lolwe kaunti ma Homa Bay onyisi mondo obed motang' gi yembe makudho e alwora ma nam Lolwe bang' bad migawo mochune koro futo mar yamo e kor lwasi yango ni koth biro dhi nyime gi chwe e dweni mar 12. Jakom dho wedhe ma Homa Bay Edward Oremo okoni e kinde ma koth chwe gi yembe to masiche mag nam thoro medore e alwora ma nam Lolwe kendo ngima jolupo bende bede kinda kuruga sumbi. Okoni jolupo nyaka luwre gi milome mane osegolo e wi koth mabiro chwe e alwora ma nam Lolwe kendo kik gidonje nam e kinde ma kor lwasi rach mar geng'o thoe mathoro juko jolupo. Bende nokoni jolupo mondo jobed kaluwo chike mag nam kendo gine ni gidhi e nam ka gin kod jakede mag reso ngima kata life jackets mar geng'o masiche ma osebedo kayudo jolupo e alwora no. An gima wache ni kaka sani gisewacho ni Desemba ka yembe dhi kudho marach, yamo koth dhi bedo mang'eny kendo adieri wasechako neno ka gitimore. Mani en gima ok onego kaw for granted. En gima onego bed ni pile ka pile jowa ong'eyo kendo chiko itgi mar winjo ni to kawuono koro lwasi nyalo chalo nade. To bende sani onego wabed akicha ka waikore beaches wa. Rescue teams wa onego bed ni standby maka gimoro timore nam tinyalo dhiri yie gi petrol e mondo ringo konyo jogo. Bende ka ok ochuna ahinya to kik yiedhi dhir mondo dhi e nam, ka bende joma nie nam go one ni girwako life jacket kendo gibed akicha ne weche mag kor lwasi kinde mag dhi e nam ku. Pek mang'eny ma pod wayudo kaka tend nam e wach mar masiche matimore nam. Moko gin ajali moko wanyal geng'o mabiro kaluwore kod weather patterns ma bende watemo nyiso jolupo wa ni ngima duong' maloyo lupo. Masira mar nam pod odong' gima hinyowa kabisa e nam ka, kata odoko ni moko kuom masiche ma wayudo biro kuom chal mar kor lwasi ma samoro wan kaka dhano ok wanyal bedo gi control e wiye. To wasebedo ka wanyiso jolupo wa ni ngima duong' maloyo lupo. So seche moko moramora ma chal mar kor lwasi ok obedo yo maber manyalo miyo lupo dhi mbele, to wakwayo jolupo wa ni mondo kod jokombe wa mondo chiw instruction mondo kik ng'ato idhe nam e sama chal mar kor lwasi ok obedo favorable. E kinde ma jopuonjre mokwongo mag KJSEA ikore ne donjo senior secondary dwe manyien, jonyuol kod jopuonjre e kaunti ma Busia opoyo chenro mar CBE ka gikwayo sirikal mondo med keto omenda madhi konyo bero kit somo manyien ni. Sikunde mag sirikal mantiere e kaunti ma Busia kale midhiero maka gi kacha moting'o nok mar ute makare masiro somo. Jokanyo e sekta mar somo yango ni chenro manoti godo kod migawo mar somo e lando duoko mar KJSEA nokelo ler kod winjruok makende kendo golo ajara e kind nyithindo maremo penj kaka nitimo chon. Wanafunzi sahi wao ndio wanafanya mambo mengi sana kuliko walimu. Kwa hivyo wanafunzi ni wabunifu sasa. Huu mtaala unasababisha wanafunzi kuwa wabunifu kuliko 844. 844 mwalimu ndiye alikuwa anajituma. Ndiye alikuwa anapatia wanafunzi kazi mingi. Mfumo wote mpya lazima utakuwa na changamoto. Tutakabiliana na hizo changamoto jinsi zinavyokuja. Kitu ambacho ninajua ni kwamba serikali kwa wakati mwingi wamekuwa katika hali ya kupendelea, wakifanya selection wanaegemea upande wa public schools. Bara nataka kuomba kwamba serikali ipate kuelewa ya kwamba pia private schools wako mara nyingi tunachangia pakubwa. Kwa mfano vile nimesema almost 60% ama 70% ya watoto hapa tunawasaidia kusoma pasipo wao kulipa karo. CBC is a good curriculum. We realized that this year when we began implementing CBC, we achieved not only in class but even in the sports. This class made us to go up to county level in football.
and it was because of the CBC guideline whereby it's not only classwork, and we have done not only in sports, even in music and drama, they have been giving us the best. Duol marango weche mag lope pacho ka kotele gi jakom margi Kabale Tache oketo kogi winjruok gi riwruok mar Community Land Action Network matiyo kanyakla e yore mag neno ni ratiro bedo ne weg lope mag anyuola. Ne giwuoyo e kinde mane giketo kogi e winjruogno, kama jatend kwethno Abubakar Lewano owacho ni winjruok ma kamano geto rakore gi mibadhi mag lowo mosebedo kuom kinde, rido chike mag rito lowo e kind oganda. Winjruok ma kamano bende biro kelo kwe kaluwore gi gwandruok mar lowo mosebedo mathoth, ka bende ogeto kelo achiel mar oganda. We are building a model for how government institutions and community networks can work together, representing each other's interdependence while leveraging our complementary strengths. Through this collaboration, we still work together to monitor and protect community land rights, strengthen land rights monitoring, resolve disputes, and address historical land injustices. It's wonderful, and it feels good for us, and it really feels like the work we are doing with our communities is being respected by such partners, by you through such partnerships. Really, we've done a lot of things. I think historical land injustice has already been mentioned, and we've done determinations, and I believe the communities have gotten their fair share of their rights. Erokamano nyakwara Mogi, en thuolo mar kawo yweyo mokwongo kapok wadhi e yweyo. An kod ote mar Collins Kayangeri kendo wacho nokwane jongeri duto hawi maber e kindegi mag nyasi mag Christmas. Kaeto ote machielo en mar Pascal Olajo neno Ramogi gi minode Pauline Pascal gi Bernard Asewe Ojuku Dan kod nyithinde te. Wacho ni derepe oriembo mos e kindegi mag sikuku. Ote mari bende chopo ka Jo Odundo ka intiere Nairobi Kariobangi Market. Iwacho ni un gi Joyce Atieno, Juma to gi Rose Nyagobado, mano Jo Odundo mtu kubwa size ndogo. Iwacho ni wamoro umaratari. Waka uyweyo matin nyakwara Mogi, bang' thuolo machuok waduogo, kik idhi mabor. Brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on Viusasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episodes in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids content only on Viusasa. Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Riwri kodwa e penj laktar. Kosir gi CIC Insurance Group. Dr. Immaculate Opondo biro bedo kodwa ka oloso e wi kethruok mar oko mar lak, enamel erosion. Penj laktar gi Ruth Otieno. Tich Ang'wen, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Watu wangu, sasa sijawaambia. Si nimebeba pen kwa pen. Lakini sasa kiti inarukaruka, kiti inarukaruka. Sidema amejaa makashuka. Shukisha. Sasa acha hiyo. Jana nimenyeshewa, sema kunyeshewa. Omi! Hey! Mimi nakwambia kama si jaketi yangu kufura kama balloon. Mimi ningeenda. Hapana. Shida si bike. Shida ni oil ya bike. Shikilia hii. Hey, Tony! Kaele! Hey.
Dial *860*413# to get Jingle Bells as your skiza tune. Wadhi jimenya Karamogi kamoiro ni jatend piny William Ruto oyango ni piny owacho ni kod chenro machiwo sir mar somo ne oganda mawuok e dhoudi manigi kwan manok ma jokanyo kendo ma osebed ka ojwang'. Chenro no oyangi ni biro muonyo siling bilion 500. Owacho magi romo mano obedo godo oganda mawuok e dhoudigi. Romo mano bagie kar jot ma jatend piny mantiere bore Nairobi odiochieng' ma kawuono ma piny ngima yango ratiro mar ogendini manok. Yani nimesema ya kwamba kuanzia sasa wizara yetu ya elimu, na kwanza mjue ya kwamba hiyo directorate ya ethnic minorities na the marginalized itakuwa katika ofisi ya rais. Hapo ndipo tutakuwa tunafanyia hii coordination yote. Ya kwanza mimi nimesema ya kwamba kuanzia sasa tutaweka hazina maalum ya milioni 500 kila mwaka ya kusaidia watoto kutoka jamii ya wachache, kutoka jamii marginalized, katika bursaries ya shule, katika bursaries ya college na bursaries ya university, ndio tuweze kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anaachwa nyuma kwa sababu anatoka jamii ya wachache. Riwruok ma jotije mag mbalariany UASU bade ma mbalariany ma Nairobi yuago rochni e tend tat somo e kar tiegruok no. Gichichne nitiere kaka josiasa kod jotelo mamoko dwa donjore e chenro mar ndiko jotelo mag tat somo no. Ka giloso gi jofwambo, jotelo go bende okwedo lendo manoketi e gaset dweni e wi thuolo mag tije mag tend mbalariany no, ka giwacho ni chenro maket kamano nosetime kor higani, mak mana ni ok ging'eyo gimomiyo inuoye kendo ma ok ochiw ler malong'o. Public has spent money for all these processes to be done, and the public is concerned why we re-advertise before we know the outcome, publicly know the outcome of the interviews that were done. We believe strongly, and because we are a university, we believe strongly on merit, that any recruitment done in the public sector, in the public service, should be on the basis of merit, the basis of professionalism, not the basis of nepotism, not the basis of ethnicity, not the basis of political expedience. Any kind of operational involvement from any quarter that violates laid down university statutes, laws of the land, will be met not with just a scathing rebuke, but with swift actions that the union will deem fit. That past, where the chancellor, be very clear about this, the past where the chancellor meddled in the daily operations of the university, as was with the previous chancellor, the days when the council overstepped their mandate and basically pitched camp in the university towers, those days are over. Piny owacho mamalo kanyakla kod 10 counties oketo winjruok mar loso chenro mabiro konyo e manyo yore mag nyayo pur makare, chenro mosir gi bengi mar piny mangima mabiro konyo e kedo gi midhiero mar oro. Kowuoyo bang' romo mane gibedo godo e boma ma Malindi kod komiti mar pur e riwruok mar governors ma pachoka, jatend migawo mar pur pachoka Mutahi Kagwe owacho ni yo maduong' mar tieko oro kod kech ma pachoka en mana ka piny owacho mamalo oriwore kendo tiyo kanyakla gi tend sirikande mag kor gwenge. We have agreed that the counties are going to assess what actually we need to do in each county. For example, if it is building the feedlots, if it is the storage of material for syringes and hay and so on and so forth, that the counties will assess, determine where these mitigation measures and where the location of some of those things will be, so that in future we can prepare ourselves in advance
Because we know for a fact, as sure as day follows night, if we have got a bumper harvest, we are also at some point going to face the biblical drought at some point. We really want these programs to directly affect the farmer if he's purchasing, for example, having feedlots. We want the money to go and be put in feedlots. 85 to 50 to 15. If it's a matter of building water dams, we want the money to go and build water dams. Because again, when you look at a budget that is talking about capacity building, I think we have moved away from there. And that is the emphasis, that at the end of it, the farmer must be at the center of what we are doing. Again, I want to appreciate the Minister and his team for also taking that aspect into consideration as part of the programs that we have been discussing. Jokedo ne aluora e kaunti ma Migori dwaro mondo mi piny owacho kony oganda mondo oyud teko maler kata clean energy mondo lek mar piny mangima maneno oganda duto tiyo gi teko maler koromo higa 2030 ochop kare. George Juma nigi ler kowuok Migori. Ezej ma piny Kenya kod pinje mamoko dhi nyime kod ng'wech mar neno ni koro oganda koro tiyo kod teko maler kata clean energy ka oromo higa mag 2030. Oganda ma oting'o jogo makelo rogo mag aluora wach ni teko maler pod ok yudre mayot ka nengo bende koro pod ni malo. Lipot mong'ere kaka Migori County Geospatial Plan mar kind higa mag 2020 kod higa mag 2030 yango ni maromo 71% mag oganda e kaunti ma Migori pod tiyo kod yien e tedo, ka maromo 17% bende tiyo kod makaa e tedo. Yore teko ariyogi gin mago matiyo kod lokruok mar kor lwasi. Government oket maino mar environment nikech environment no ene mokonyowa mang'eny ahinya. Koro na gombo ni government mondo ket maino gi kabisa kembni moyie konyo aluora. Moko jokedo ni aluora mawuok go mag awendo dhi nyime kod jiwo oganda mondo koro ti kod teko maler ka piny owacho bende gijiwo mondo koro kony eneno ni oganda oyudo teko maler mayot kendo jolo chenro mag pidho yien. Timotong' yien drought medore. Seche ma drought medore ka yien bende onge, erosion bende timore. Koro gigi kiduto kane wang'iyo kwa consider kaka jo Kenya monego rit Kenya. Waneno ni wadar uru e weche mag tiyo gi yien kata maka to wakonyre uru gi pellets. Jokedo ne logi go mag awendo tiyo kod weche go mag tuke ka achiel kod moko e puonjo oganda ber mar tiyo kod teko maler. Sani yude yien mimodo tek. Joma goyo maka bende nigi challenge nikech bunge sani koro odok matin. Emomiyo watemo mondo wa encourage sana nikech magi ma is readily available and storage mare bende ber. Opogore gi yien mago osialo madongo kande. Jokanyo makelo ne aluora ka otele kod jojo koth wach ni ber ka piny owacho keto maino e loso gige teko maler ma oting'o pellets mondo koro konye tedo mondo ganda owere kod yien. En kuimoke mochako liel to liel ka gas be is more finer than kata gas, and mar ariyo gini is very cheap, 30 kilograms inyalo tiyogo kata for 1 month. Ber mare en ni ok ogol iro, kik giti kod jiko magolo iro chande mang'eny ahinya nikech iro no bende harmful ne ngima dhano. Giwacho ni pellets ben achiel kuom gigo magolo teko maler nyalo konyo duoko piny muya mar carbon ma itudo kod lokruok mar kor lwasi. Asebet katiyo gi panel kuom higa achiel mangima kendo en gi jiko ne mikete gi kako liel. Kinyiewo paked ni nyalo tiyo mana gi 50 bob kende. Nyalo chwako chae mited godo chiembi meiko machiegni. Inyalo chwako nyaka nyoyo nyaka oganda. Jaodo osetiyo kode kendo ng'e berne. Mae gima sani wan wasechako tiyo godo mondo wanyis ji ni gini tiyo maber. Ka opogore kod jiwo tiyo kod teko maler, jokedo ni aluora gi bende dwaro mondo koro piny owacho koro chiw kothe yien ne oganda kinde duto mondo jiw pith mag yien e kaunti ma Migori. Wagombo ni sirikal bende omed miyo the community chances mag pidho yien, gi supply wagi yien kendo gi promote wache mag pidho yien e gweng'. George Juma, Ramogi TV, Migori. Tim mar wakeini mar opira mar volleyball mar Kenya ma jotugo maigi ni e bwo higni 17
ne olo midila mar bronze kendo medo kwan mar midila timbe ma Kenya nyaka 17 e piem madhi nyime mar rowere higani e gwenge ma Luanda e piny Angola. Kenya be noyudo midila 2 mag silver e kidieny mar tennis mar joma chuo kendo koro nigi midila 4 mag goldi, 4 mag silver to gi 9 mag bronze. E piem mar volleyball mar dho wath, dwaro mar Kenya mar yudo loch mar goldi ne osim kod Senegal tok loyo gi set 2-1. Nadhani first half wasichana wamecheza vizuri, but second half tumecheza vibaya sana. Hatukucheza vile tulikuwa tumeexpect. Nadhani imetokana kupani. Wasichana wamekuja aka lose morale kulingana ile first half vile imeenda, but tuta pick from hapo. Next championship